Kenyans are using. Ntie nonro mopogore opogore mantie kar kacha kodi Alex ntiere kinde mane worldcoin ochako mochopo kama korero weche gi oywayo pat jod bura makore luongo ero commissioner mano mar data protection commission mabende koro ntiere kar kacha penjo mathoth nonro gi ni kao nango e kinde mage in ng'ama osebedo kacha ka nigi lony weche gi mag mbui kachiel koda ka weche mag tudruok e kinde mineno ka gik ma kamagi timore to oganda wuok oko mondo mi odhi ochoki paro mokwongo mano biro ni kinde mane winjo weche mag worldcoin kata tielo mokwongo kata tielo makoro sirkal ero chunge nyalo bedo ni gin mage kinde mano chak nyaka sani makoro chopi od bura. Aparo ni mokwongo gima notimore mar worldcoin ni noko timore maber nikech mokwongo onge kambi monego be ni biro e pinywa mondo okaw nonro ma ok onyiso sirkal kako onego be ni gikaw nonro no. Office mar Data Protection Commission nigi tielo magiketo manyiso kaka onego be ni ikaw nonro gi manyiso ni kibiro onego mokwongo iket kata mana advert moro e gazette kata e oboke mondo inyis ji ni in gi intention mar kaw nonro gi mondo idhi timgo gima chal kama. To mano nyiso ni office mar Data Protection Commissioner nyaka nyisgi mokwongo ni mae gimo mi wadwa kaw nonro ni. Jogi no bira gimarache ni sirkal chali noko ong'eyo kata kane bed ni ging'eyo no ging'eyo ni kambi mar worldcoin dwa kaw nonro ni mondo gidhi gitim nade. Omiyo dhano no omaka gi wach mar pesa nikech wach pesa ema koro ne nyalo bedo mayot mondo dhano wuog oko mondo gidhi gimi jogo information margi manoko onego bed ni gimiyo gi mok giluwo procedure ma Data Protection Commission oketo. Kamano. Gigi duto ineno ka gima biro oganda mondo mi ochopi John en mar omenda kendo ibe miya kaka ni winje sigana mokwongo mano mar worldcoin koro kodonjo